ohala. Ijapuonj, ija ohala. Mag ohala. Eh, an atimo farming mang'eny. Ipuro. Apuro. Ipuro Well, ang'o? ok apur. I'm a poultry farmer. Eh, an gi Ipidho gwen. gwen, eh. Apidho gwen. Apidho gwen mag ring'o, apidho gwen mar tong'. Eh, eh. Koro mano e biashara ma atimo. An gi school mapuonjo nyithindo. Eh, iluongo ni Hawi Group of Schools. Mano bende ni kanyo. Ma mano ni kanye? En Kisumu. Eh, en ei town, Boots Arena. Okay. Actually in Shaurimoyo ward. Yes. Ama ma inya wacho ni isebedo mana kidich. Of course, nyaka ibed modich nikech ing'e ni ok inyal bet abeta ni nyaka, like I said, nyaka ibed gi plan B. Eh, to seche moko bende alimo minwa, seche moko bende alimo nyithiwa mamoko, iwinjo. Jo ground bo penjo ni to gito Gisepenjo, ang'e ni gin gi jotelo gisepenjo. Jatelo ma nitiere sani to nikech ng'iyo ma bende ne nitiere cha awinjo ga ka thothne ipenjo ni to iwegi nang'o? Donge nawegi e lwet mheshimiwa matiyo kodgi sani ma oritogi kaka MCA.